king'iyo mbele ka endi ga montiere ni siasa dhi chalo nang'o to ang'o midwaro no oganda winj kwa kuomi. Oganda osebedo ga paka mang'eny gini dhi kanye nitie pogruok ODM barore ok dhi barore ojende wikiro ok ubedo kod gi piny ok ubed kod gi piny weche osebedo mang'eny. An aparo ni oganda luo joma feel ni dwa miyo oganda luo direction. Nyaki ing'iswa ni in capacity ma timo mano. Nikech nyocha wan gi jatendo mancha miyowa direction. Ma en nomiyo direction kech en owuon no en goteko maduong' ma laro gik madongo ne sirikal laro sirikal ma president. To sani joma nitie sani ok ne achayo ng'ato onge ng'ama ne goteko manyalo dhi manyo gima duong' malo. Mane adiera mantie. Wana gi joma pod wawni nadwaro. Waonge gi joma nigo teko. Kata kipenje kibet kod piny nyise ni bwana walos ji ariyo. Nyisa ni nyalo in gi capacity mar dhi kata mana piny maluya ka beringi kata na 2 weeks kaka Raila ne ringo. Raila ne chako ng'wech Busia, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, Bungoma. To gin 2 weeks odak adaka kono. En gi machinery. En gi network. Moring mo campaign. Onge ng'ama nyalo timo mano sani. Be ng'ama nyalo chung president onge thurwa ka in short. So kik ng'ato keep joluo busy. Kia nadwa tero joluo kure. Onge kuma ng'ato nyalo tero joluo. Be momiyo Raila ncha riek. Momiyo noneno ka samoro nong'iyo nonyalo dhi to wacho ni kik adhi kawe jowa marach. Momiyo nowewa ir sirikal ir president Ruto. Okay. Ana feel ni sani wabed mana gi Ruto no mondi. Joluo oikre. Ng'ama dwa bedo president oikra ika. Kiseikri wabedo gi wuoyi ni 2027 waduogo. It will be sufficient time mondo ng'ato oikre mondo odhi omany gima duong'. But for sani ana feel ni joluo kik wabed gi weche mang'eny mag kia struggling kia dwa timo onge. Sawa. Wan ni sirikal ni kendo waikre. Kendo adwa nang'isi ni kik ji dharau ahinya. Wabe warango mbele. Nikech aneno kama